Kawuok e gwenge go wadhi e gwenge mag Narok South. Jogo manodare bungu ma Mau ibiro miyo chudo mag higa manyien. Piny owacho yango ni mana jogo mibiro puodho kendo yango nodar e bungu no ibiro chulo. Jatend migawo mateko kod modhi Davis Chirchir kane loso e kambi mar Saptete kar chieng' od bura man Narok South koten kod jagoro mongirore migawo mar limbe John Olotua. Odhi nyime gi kwayo oganda go mondo pidh yiende e skunde, kor gweng' kod kuondegi mag tich kaka yo mar ywayo koth mabiro kelo pi e kar rito le ma Masai Mara. Bende gichiwo kony mar chiemo ne jodak ka bang'e gipidho yien e complex ma Mau ka gisiro chenro ma jatend piny Kenya mar pith mar yien e Kenya mangima kaka yo mar kedo gi lokruok mar kor lwasi. Motelo ne mano, gavana e kaunti no ma Narok Patrick Ole Ntutu ne osesingo ne jodak ni jogo manodar ibiro miyo chudo kowuok kuom piny owacho. Wale watu ambao walitolewa msituni, and I will always repeat it, ya kwamba let's ask the government of the day watoe pesa wakompensate hao watu, watafutie shamba na wanunulie hao, then they be relocated, kwa sababu msitu ni yetu yote, msitu ni nguzo yetu. Unless sijui kama governor iko michi ya kutosha, hii watu wetu wapande miti na iko nafasi ya kupanda miti. Tutawekelea mipangilio kutoka tumalize Christmas alafu tupange so that we can settle our people, lakini tutashikana mkono na Kitilai, tutatue hii shida, tutashikana mkono na Governor Patrick, tutatue hii shida na tumalize kwa karibu sana. Na waomba ninyi wote kila moja aweze kupanda miti, iwe kwa shule, kwa nyumbani kwako na kwa sehemu zote, maana miti ni muhimu sana katika taifa letu, inatupatia maji. Kawadhi